En geno mara ni medo kete RAMOGI TV machiegni e weche manyien ma kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Ng'ata chielo wito ngimane ka moro to tony bang' muoch polo e kinde ma koth maduong' ne chwe yo Budalangi e kaunti ma Busia. Miyono majegni 62 noyudo masirano ero e seche ma bende noloso chiemo otieno e liache. Mano ne en japuonjre, machielo ne en japuonjre ma jaklas 12 mano tony kod hinyruok e ng'eye kod tiendene. Jaduong' mano wito jaode no ywak kokwayo mondo mi oketo kenge makare mar nyalo fwenyo muoch polo mondo mi jopiny obed motang'. Nilikuwa naenda kwa jikoni, nilikuwa nimeshika taa kwa mkono. Sasa nilipoona hiyo light nilizima taa. Alafu nikaona light imenimulika kwa mwili, niko red yote. Sasa ndipo nikatupa hiyo taa huko, nikaruka. Sasa niliporuka hiyo kitu ikachapa. Sasa ndio nikajigonga kwa mgongo, mguu na hapa kwa kiuno. Hiyo radi ilipopiga ilimbeba tu na ikamtupa kule kwa nyazi. Alikuwa amebeba taa ya umeme na pia akawa na simu na ikawa mbeba, lakini ilimjeruhi, akawa mgongo na miguu imevunjika. Akatoka hapo, alafu pepo ukaanza kufuma zaidi, akafunga madirisha. Ilikuwa piga madirisha, akafunga madirisha mawili. Baadaye akaniambia nikutaka kuandalia chakula. Baada ya chakula akaenda jikoni, akawasha jiko ikawasha, nasubiri chakula. Mvua ikaanza kupungua kidogo. Baada ya hapo ndio nasikia tu pup. Sasa nasikia sauti yake anasema mamangu, sauti mara mbili tu. Jatatiye kaduol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho ka EACC Twalim Barak dhi nyime gi chenro mare chiro ma Kibuye kaunti ma Kisumu. Kaluwore gi jatatiye ka EACC Twalim Barak kod gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o, nitiere bath lo e chiro ma Kibuye manoyaki, kendo Twalim lero ni nitiere jaket mwandu moro manoyie chulo bilion 7 mondo mi ong'iew lo ma chiro ma Kibuye obetie. Chiro ma Kibuye obete lo maromo eka 18 kendo sebedo kuom higni mohewo 50 sani. Gavana Anyang' Nyong'o osingo matiyo kod piny owacho mamalo e duoko e lwet sirikal lope moyaki Kisumu. The size of this market is about 18 acres with a market value of about 2 billion shillings. And this market is a source of living to many families. And you can see it on the ground here. We have seen the furniture section. I wish I had time niende nikakule samaki pale, lakini kidogo tuko na haraka. Early this year, the governor and the county government of Kisumu approached the EACC that an individual was claiming ownership of this parcel of land, and we got all the documents from the Ministry of Lands, Survey Department, and some people recorded statements to support that this land is a public land and is not a private land as purported. Doma Nairobi oyie kwayo mar jomin bura matweyo kuom ndalo moko 7 achich e nek mar apisa Eric Maigo mane jarit pesa e kar thieth mar Nairobi Hospital. Jomin bura nowacho ni gidwaro thuolo mochwalore matieko nonro. Apisano lero ni pod gi nonro ma owinjore gi tim e ng'injo mar remo manoyudi e od mosenindo Maigo kaachiel gi rango tipo mag wang' dede mong'ere kaka CCTV. Hika chijno ero pod ok oyangi, kata obedo ni jomin bura jiwo ni osechopo higni 18. Burano ibiro winj kendo tarik 25 mar dweni. Ji adek michich ni gino kinde mabandia omaki e boma ma Siaya e apedha gi riwruok mar okinde pacho ka LSK kokalo kuom bade mochung'ne ratiro ka gikonyore kod apisa mag obila.
Kanoloso gi jofwamb weche bang' ndiko keth ji adekgo e tesend obila ma Siaya, jakom kamati no Linda Kiome owacho ni apedha makamano dhi nyime pacho ka mangima. Kiome nowuotho gi jachung' mar LSK bade ma Imbo ma Kenya Byron Mwenesi ma bende nokwayo kinde mondo jobed kago lipot e wi okinde ma bandia mondo mi okawnegi ondamo mowinjore. Some of the masqueraders, one or two probably may have escaped us for today, but our work is not yet finished. It's a continuous process. All we are asking the advocates is to bear with us. We are working, we are doing the very best we can. Wherever they are, whenever they hear that there are masqueraders in their working stations, let them inform us. The Inspectorate Unit of the Law Society of Kenya is ready and willing to come and assist the branches. This is the work of the branches majorly, because the branches deal with practice and welfare matters for advocates. The national office only comes in to complement the work that is being done by the branches. We urge members to continuously keep us informed. It's an ongoing process and we need to work together in a united way to ensure that we remove this sickness from our profession. As indicated by my senior, it is very easy to identify a masquerader because there are qualifications of an advocate. So if you don't have the qualifications of an advocate, automatically you are either an unqualified person or a total and complete quack who we refer to as masquerader. Brian Mwenda Njagi ma en achich mar bedo kotiyo kaka okil ma bandia ochopo e doho ma Nairobi. Kata kamano pok osomne Mwenda ketho modonjne godo e doho. Kuom mano iwacho ni en okil ma bandia. Nyoro ne odadhoge kod okwach kich kendo ne owe thuolo gi rambun maromo silingana 100. Ne odadhoge kuom seche buora kapok nochwale tesend obila ma Muthaiga. Komanda mar obila mar Hoho mar Okak Tom Odero owacho ni nok mar arita sani onge gwengego kaluwore kod meto mar kwan mar obila ma sani cherore e gwengego. Kanoloso e kinde cheno ma sumo paro kowuok kuom migawo makedo gi timbe maundu e pachoka, Odero nowacho ni timbe maundu mag dini onego ked godo mokalo. Bad migawo makedo gi maundu e pachoka kawo paro kowuok kuom jokanyo mag sektas mopogore kotudore kod kedo gi maundu kod okenge mowinjore okaw mar kedo gi maundu e pachoka. Wrestling and whatever, the guns have been silenced. It has taken a different dimension, but it cost us some effort. Today, we are marketing the North Rift as a tourist destination. We are out in the regions in a bid to relook and review our national strategy to counter violent extremism, NSCVE, which was designed in 2016. Piny owacho okwa mondo ket arita makare ne jopuonj gi jopuonjre e tong' ma Burabu gi Bomet e kinde ni ma piny maduong' mar KCPE gi KCSE okayo. Kwayo makama ogol kaluwore gi kuo mar jamni masani orocho arita e alworano ka oganda moko osewito ngimagi kendo arita kwe oserochore mokalo. Kanoloso e sikund primar mar Kebuse yo Manga e sach nyasi mar pogo jopuonjre gige timo penj, jodak makono dwani mondo miyo ji warite e alworano mar golo luoro madimak jopuonjre gi jopuonj mabiro rito penj maduong'. We encourage that the issue of insecurity, that there is exam which is starting, so that we have more of a concern on that, ili wanafunzi ambao wanaenda kufanya mtihani wapate the security they need. And basically also we here to support the class 8 and grade 6 candidates with some other basic requirements they need for their exam, so that they can have it easier when they're going to sit for their final exam. Tuko macho na tutahakikisha kwamba usalama uko wa kutosha, na tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba mambo ya usalama imedumu na wanafunzi wetu wako salama, especially during and after these exams.
Derrick Foundation imekaribishwa, partner with us mambo ya security, partner with us mambo ya development, na kuhakikisha kwamba watoto wetu wako salama. Jatend piny Kenya William Ruto ojiwo piny mondo jiwo kenge maketo mwandu ahinya majiwo lony manyasani e pinje mag Afrika. Kanolose romo mar adek mag pinje boma ma Beijing e piny China, jatend pinyno koni ma biro jiwo dongruok mag lony manyasani mabiro ting'o malo yuto mag pinje Afrika manyaka sani ochung' e atamalo 4.5. Gie kinde romono ero, jatend piny Kenya William Ruto noketo ayanga okenge ma piny owacho mare oseketo mag neno ni ohala mitimo e mbui ojiwo yuto mathurka ahinya to mag jok matindo. Innovation, research and development, it has sustained the acceleration of technological transformation to such an extent that absolute paradigm shifts have become normalized punctuations to the global rhythm of change and growth. In only a few decades, we have seen the hopeful beginnings of basic computer programming, as well as the latest advances in artificial intelligence and other cutting-edge technologies. The digital economy has disrupted the traditional economy, reorganized many of its sectors, and abolished others while introducing new ones. It has redefined knowledge, education, information and entertainment as goods and services, whilst questioning our assumptions about capital, work, leisure, and productivity. Weche tuke ni jaloch mar piny gi ng'wech mar mita 800 Mary Moraa obago chenro moyiedhi mar jiwo jong'wech mar raga e kar tiegruok mar Enfield Academy alwora ma Komarok. Moraa ojiwo jonyuol mondo jiw nyithindgi mondo donji e ng'wech kapod gitindo kaka yo mar chuogonegi thuolo mag tije e kinde mabiro. Moloyo to nokwayo jopuonjre mondo mi otem ng'we maboyo kaka mita 5,000 kadhi nyime. Place your right hand on your tummy and lie on your left side. Kitu unaweza waambia, unaweza parents education na bado unaweza kuja parents kwa sports kama uko na talent. So you must parents sport things. Sometimes ukiwa free hiyo time kidogo unaenda mazoezi, ukirudi unarudi kwa masomo. So kitu yenye naweza waambia, kama uko na talent ya kukimbia unaweza inaja, na kama uko na talent ya kusoma unajaribu kuparents hiyo time yote mpaka inaingiana. Jogo motelo e lig mathurka mag tuke mag chess KCB nigi geno matimo maber e tukego giko dira ni Mombasa Beach Hotel. Tuke ma kamago kelo kanyakla jotugo buora manigi lony e tuke mag chess go. Jaloch e tukego eko dhi yudo mich maromo siling 50,000 ka jalo madhi kawo namba 2 korka jok machuo bende yudo 30,000 to jok ma dhi bedo joloch kuom jotugo maraga yudo 20,000. We are prepared for the Mombasa Open Chess Championship. All of our players are ready for the battle with the foreigners who are coming from Uganda, Tanzania, Burundi and Rwanda. It will be a very challenging tournament and it will really help local players to up their games. Yena monda lore gi kanyo nyakwaramogi karuoth oriti, wan bendo rito wakoromo saa 1 wabro kelo ni mamoko e chenro mar ang'ich welo kendo saa 3 e chenro mar oimore. Nyinga Milton Ochieng, bed godhiambo majaber.